current kod mano mar development. Onge chieng' mar development e budget mora mora mosebeno pacho kae oingo weche mag recurrent magi moting'o operational cost kod magi bende mag chulo osara mag jotich kama gintiere. Development gi inyalo wacho ni omenda mathoth ikawo e counties to chulo mana osara. Adieri ni optimal ratio dwaro ni kikikal atamalo 35 e weche mag osara, mano 35%. To kikikal atamalo kendo 35 e weche mag operations and maintenance. Atamalo 30 onego beni dong' e weche mag development. For instance, ka en gi budget mar 10 billion, to billion 3.5 ok onego kal kichulo weche mag osara. To 3.5 billion boko onego bed ni kalo kichulo weche mag tayo chenro mag sirikal. To billion 3 onego bed ni dhi e weche mag development. E gimomiyo sani koro wadhi penjo governors wa ni yudo billion 3 e higa mar 2022-2023. Wawere gi gik mane wabunge okelo e CDF. Siemnwa projects wa mag billion 3 mane kama wadonjo gi governor. Sani ni chake yude 2023-2024 almost 3 point something billion. Ler nwa ni 3 point something billion ni kopo ni sirikal no fundi kata ni financing no a national government mo fundi fully. Koso gin gik moko mwanene budget ka lieko mana matin. Inyalo yudo ka county okawo pesa mang'eny gikete gik moko ni accommodation na domestic travel. Ena migawo mar wuoth. Iyudo ko ofis achiel man gi dhano ma ok dirom kata 3 o allocate themselves over 20 something million ni odhi timore nade odhi wuotho godo. Iwi mage kuma wastages nitie. Gik moko nitie ni refined fuel and lubricants. Ibrodo ka fuel oket ne ofis achiel keto kata over 20 million ni odhi logo. Manyiso ni ena gari mada wuotha chakre July kako miye pesa no to June and every day of fuel. You will wonder ni kada at what time mangane dhi bedi office katimore nade katiyo. Iwinjo mage gik ma koro watamore. Iwinjo iyudo ka foreign travel ka koro budget wa masani en program based budget. Manyiso ni oningi los migawo magi midwa timo kapok ichak implement budget. Tiyudo ni foreign travel oket pesa ma blanket nango. Igombo godo invitation. Ngane maina kuma piny madwa dhiye. Ngane maina piny madwa timore nade dhiye. Ngane nyosa dhiyo loka, ngane be nyaka dhi loka. To itiyo gi pesa ni e yo mar control siasa. Nikech iyudo ka pesa wa mang'eny ma counties gi kopo ni kata members moko dhi orido ni kabisa tikaw kata million mora 10 nikech en pesa moket kacha weaye tiwacho ni ya wadwa ywe wi jo members gi kata mana Mombasa ndalo moko makata ne onge program mano anticipate at the beginning. Manyiso ni king'iyo programs mag county to gi activities mag riedo gigo correlate. E gimomiyo wan sani kwa dhi e counties wa wadhi ka wan gi chir kwa ng'eyo ne ya budget ni ma 2022-2023 wan ge lwetwa nu wasenene 2023-2024 be wan ge lwetwa. Omiyo sani kapok wa gine nikech sani ing'e gima sirikal sani timo kleo marach giwacho ni ya nikech nutamori ni ok wadhi choko pesa chaka macha programs mag ubwa dhi duoko piny nang'o they want to maintain status quo. Pesa ne mar wuotho kodhi mulo. Pesa ne mar chai iyudo ka kata state house mag counties gi iyudo kondiko nyaka ni field allowances. Gidhi wuotho ko state house nigi field allowances mage. Iwinjo mage pesa ma kwa nono kwa timo kwa yao tie budget wadhi yudo ni ya governors woko osebedo katiyo gi pesa wa yo makare. Mar ariyo giseketo target margi nikech pesa mang'eny gi ponde tipo Ruto president nikech president emwa dhi diyo ni mondo oro shuru kose ore magimbe giyude to kar ng'iyo ni gini japiny nochoke through sweat. Onego wa prioritize areas. Nitiere weche moko anyalo wacho gini abich man gi weakness kabisa counties wa. Mokwongo counties wa yawo commercial bank miwoni gin NGOs. Sirikal ka sirikal nigi central bank account gi. Tibro yudo ka county be ndiko check ngane dhi golo pesa ngane dhi golo pesa ngane dhi golo pesa. Mano is a weak system. Mago duto wadhi penjo ni ka un gi central bank account ma pesa wadhiye as per budget. Nikech kisetimo approval e central bank